Erokamano Walter kuom lipodno. Mane en ogai mar bad migawo mar doho David Maraga ema dhi bedo jakom mar aput ma ochuogi mar rango yore mag bero sekta mar obila kod bad obila mag jela. Jatend Kenya ochuogo aput ma kamano kendo chapo e oboke moyiedhi mar piny owacho ka ogeto neno ni lokruok obedo ei sektano. Jafwambo marwa Wycliffe Ooko miyowa ler mar wachno. Kaka yorno mar chopo moko kuom singo mane omiyo jo-Kenya ma achiel kuomgi en timo lokruok ne sekta mar obila. Jatend piny Kenya William Ruto owalo aput makende mabiro rango okenge mag timo lokruok kata bero sekta mar obila kod bad obila mag jela e pacho ka. E ote mare mane ogolo kokalo e chapa mar piny owacho tarik 21 dweni, Ruto oyango ni piny owacho timo maino mar kelo lokruok ne bad obila mar jela kod bede mamoko mag obila e thurka. Aputno mar jokanyo maromo 23 otelnegi gi mane en ogai mar doho David Maraga. Maraga ibiro kony gi Carol Kariuki mabiro bedo jalupne e kinde duto ma aputno biro tayo chenro mare. Jokanyo mamoko mag aputno oting'o kaachiel gi Moffat Mureithi Kangi, John Ole Muyaki, Ibrahim Jilo Oguyo, Richard Kirundi kod Elizabeth Mweni. Ma bende nitie aputno gin kaachiel gi Roslyn Odede, Joash Odhiambo Dache, Doreen Muthaura, Albert Mwenda, Terry Chebet Maina kod Hassan Sheikh Mohamed. Captain Simiyu Werunge, Dr. Mutuma Rutere, Dr. Ann Ireri, Stephen Kayongo, Jafar Mohamed, Sami Chepkwony kod Hadija Mire bende ok odong' oko e listno. Jokanyo kaka Omwanza Ombati, Joy Ndivo Masinde, Rosemary Kamau biro telo e tayo chenrogo kaka jogoro. Aputno biro bedo gi ting' mar nono kendo yango yore mag bero bad migawo mar obila, ting' ma oting'o kaka mano mar yango yore mag bero sekta mar obila kokalo e chike kod telo manitie, manyo yore mag jiwo yore mag tij obila e thurka, kod rango ratiro mar obila e kidienje duto e bad obila. Aputno bende biro timo romo magalamoro gi jopiny, kaka yorno mar riwo pach jopiny, obiro sumo paro kuom jolony, gwelo jokanyo kod jolony, kendo chuogo komiti mar tayo chenro mag apudno. Aputno bende biro sumo paro kuom duonde gi riwruoge ma pacho ka kod mago mawuok e pinje maoko, ka gikone to obiro chwalo lipot mare ei ndalo 90 kowuok tarik 21 dweni. Kanyo oloso, jatend piny William Ruto oyango ni loso aput ma kamano en achiel kuom okenge mag keto mise ne lokruok e sekta mar obila e piny Kenya. I have appointed a task force to look into the reforms that are necessary for us to remove the gaps that currently exist in our police service, to think broadly and deeply into what does the government of Kenya need to do to make sure that the recruitment, the training, the promotion, terms of service, and all conditions are the best conditions possible for our men and women in the police force and in our prisons to serve their country. Motelo jatend piny Kenya ne owuoyo kendo rucho chutho bad obila mar okwach kich ma yande ong'ere kaka Special Service Unit SSU. Nyaka sani moko kuom apisas mag SSU osebed ka iluwo buchegi e doho kitudogi gi timbe moko ma ok odhi kare. Wycliffe Ooko, Ramogi TV.